Pinyowacho mapacho kaindi bende koro to ijiwo mondo oket obila e chief kamse duto mondo okel yot ne ruodhi kata ne chief sechwalo tijegi e yo makare ne jopiny magitiyo negi. Maendi en kwayo mabende ogol kod chief makaloleni sub location e boma ma Kisumu migosi Moses Kodhocha. Kolose kinde mabende no bedo kod nyasi mar goyo riti ne jokaloleni kaluwore ni odhi e yweyo kata retire. Jatelo no ero opako ahinya okenge mabende osegoyo ahinya keto kwe kaloleni kono kuom higni 21 mabende osebedo kotiyo kaka ruotha makaloleni sub location. Jaduong' Benjamin Okuto ma opako ahinya chief Kodhocha kaluwore kod tich matek mabende otimo ahinya mar keto arita kwe makare e kaloleni. Jotelo go eko kwayo ruoth kata chief manyien mabende bibiro kel orit kaloleni kono ero mondo obi odhi nyime kod medo rido arita kwe makare kod chwalo dongruoge mopogore opogore sub location makaloleni. Sani koro kwe nitie. Omiyo chief kata ka koro dhi to wagoni koni no dhi gi kwe to kamowe sa kaloleni wakwayo ni ng'ama biro bende bio kawe kanyo nikech sani ji nyalo ninde udi kata monde wanyalo gogo mbaka gotieno maonge wach moro manyalo chandwa. To chon cha kiomo ni go ng'eti ni tiwinjo ni ot moro tur. Omiyo wagonero kamano kamisa. Mane manyalo weye gono odhi beto raia sani. Raia kuna temo nyiso chife duto matiyo kiritaya nitie jok misetimnegi marach idhi romogo kucho. Jok ma be isetimnegi maber bo odhi romogo. Ket Yesu mbele mondo odhi oriwre gi jopiny maber obed kaka raia maber. Erokamano. Koro security wise asekelo kaloleni atingo kaloleni makelo kamoro maber kabisa ma ng'ama biro kawe nigi challenge nikech nyaka gole kanyo kotere malo ok ni kotere piny. Samwa wuoye ni ok anyal pakora ahinya ni asetiyo maber but all in all kanyalo miyora percentage e wi 10 anyalo wacho ni asetiyo 6 kata 7 mano kapar ne rach ahinya mano kata ka a normal examination to mani kalo penj. Aparo ni en kamano ka wabiro ka to ibiro tiyo kamarach to onge kata gimoro momi ni nyalo jikinga go wan mana gi rungu titiyo kama joma nigi bunde nitie. Koro mano challenge to Nyasaye nokonyowa masama as we speak office police post omakora maka ne wan kod gika to kano muku ka to koro wasudo kod gikacha. We hope ni ka building ni osetie gero to office assistant chief gi police post buru duogo mana kaka ne gin. Mano kata kogoni simu diero tieno ni chief wach moro timore kama marach to koro yot na mondo kaw police officers nikech gin machiegni mawaring mawadwa tim tich ma jopiny dwaro. Erokamano. So akwayo ni sirikal ang'e ni police officers to tin to the best maginyalo timo en manyo kata police post to giketo kama chife gi nitie mondo chife oyud ka